owuok Malindi kono nyakoro mogi wadhene nyake piny Democratic Republic of Congo. Jolweny mapacho ka KDF manotere piny mar Congo e bwo tado mar jolweny pinje Afrika ma Ugwe otieko tielo mar ariyo mar keto kenge mag rakruok kendo golo kweth jolwenj tama mag M23 e gwenge mag nyandwat mar province ma Kivu kendo duoko ngima jopiny wang'e. Ka yango kenge magiseketo, komanda mar jolweny go Jeff Nyaga owacho ni bedo mar maloyo kweth 100 mag jolweny piny e gwenge makono medo kelo luoro. Dweche abich nyaka ne jolweny mapacho ka KDF donjo ugwe mar piny Democratic Republic of Congo mar rakruok kod jolweny tama mag jo M23. Jolwenj Kenya manoter kono e bwo tado mar jolwenj pinje Afrika ma Ugwe mong'ere kaka East Africa Community Regional Command Force ochopo e tielo mar ariyo mar kelo kwe gwenge makono. Kaluwore kod komanda margi Jeff Nyaga, olero ni kweth mar M23 osedare gwengego. They have withdrawn from that area without a single round being fired by East Africa Regional Force. And therefore, we are using each and every means we can do to ensure that that process remains on track. Kato biro ni jolweny e bwo tado mar riwruok pinje Afrika ma Ugwe osegoyo ndamo mar ariyo e rakruok kod jolweny tama mag M23. Bedo mar kweth mamoko 120 mag jolwenj piny Ugwe mar DRC pod medo kelo luoro ne jodak makono. Na wakati vita ilikuwa inaendelea, tuliona kuna maafa, tuliona pia kuna wale ambao wakimbizi ambao wanasafa particularly mahali inaitwa Kanyaruchinya. Kingine pia na ukiangalia kuna wale wamepoteza mali zao. So lazima hapa tuone namna vile tunaweza amani maeneo. Naamini kwamba eneo zingine ambazo kwa ile mkataba ambayo bado siko na M23 watakuwa wameondoka, ndio ili eneo lote iwe iko ama imekabidhi East African Regional Force. Moko kuom jopiny makono osechako nyiso morgi kaluwore kod bedo ni ginyalo tiyo kod moko kuom apeyni mana jokedo mag M23 oketo negi ageng'a kama gioting'o apaya mawuok Goma kadhi Sake nyaka Kitchanga kaachiel kod mawuok Goma kadhi Rumangabo kendo kalo gwenge mag Bunagana nyaka Rutshuru. Komanda mar jolweny Jener Jeff Nyaga okone yudo tich kaluwore kod chiwruok piny miyogi maling'ling'. Hali ni nzuri sana, tuko bien, tunalala mzuri. Salama hapa ni mzuri kabisa, tunalala tunasinzia basi. Bang' jolweny mapacho ka KDF manotere piny Congo ng'ado mar medo bedo e pinyno kuom dweche 6 mamoko. Gikoni gichiwore mar neno ne jopiny e ugwe mar Congo bedo kod kwe kendo jok mane lweny odaro oyudo thuolo mar dok